Johala kachiel kanyakla kod jodak mawuok e boma ma bende kano sidhi manyien manoero ma Muhoroni to koro nyiso mor mokalo kod chenro ma bende gavana ma kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o okawo mar sidho ne gi kar ohala noero kaka achiel kuom bombe mayudore e kaunti ma Kisumu. Migosi Makobewa ma bende koro to lap dhoge ndong ne laro kom kar chung' od bura ma Muhoroni kono ero oyango ni loko kar ohala no ero kaka boma biro konyo kelo lera mar aluora mar boma no ero kokalo kuom odundu mag minyaga ma bende kinde mokalo to pok nolosi e boma no ero. Bende owacho ni town manager mane oyier mar biro rito boma no ero biro konyo jo ohala e kedo kod achiedh nade maka kod kacha ma bende gisebedo ka gikalo e kinde mokalo. Muhoroni ka wause watimo biashara mar rech gi mopogore opogore. To nikech Muhoroni kae ne pok obedo town, miyo koro kata pesa tin, kata kwa uso to kusre maber. To sani wamor nikech ka jatelo yawnwa town to maendeleo dhi bedo. Muhoroni ka wan gi mabati, ute gin mabati liet, kata gotieno kinindo, tang'eni sama oseyaw town idhi gernwa block. Koro wadhi dak e ute block. Ang'eni factory bende dhi kidam to sama Muhoroni osebedo town, koro ang'eni factory dhi tiyo maber, pesa dhi bedo, wan jo ohala wadhi modo biashara, wadhi uso, mang'eni rech auso man karomo odhiambo to nyithindo yudo konyruok. Ei Muhoroni waka. Koro Muhoroni en town, wayie gi town no kendo med bedo town. Eka wadhi bedo maber. Muhoroni waka. Muhoroni ka bende railways bende gari dhi ringo. Koro sama gari dhi ringo, jo ohala dhi oko, dhi olonwa mwandu ka, Muhoroni dhi bedo town kendo town. Koro wan wayie gi Teng' Nyong'o, kech en jatelo matiyo ma wiye tiyo, ma gik maricho ma nyaka ne chak bedo ma ok nolosre sani koro wang'eni dhi losore. Water, Ministry of Water, gin gigo pi mana diere ma koth chwe. Diere ma koth chwe wan gi gatas, wanyalo chiko pi everywhere. Number 2, hizi barabara matindo tindo, buro olo waka. Watu ni mwando Nyong'o timnwa tamak roads matao tina mapenya in target. Number 3, udi magobati okini udi minyalo iwe kata gudichi. Watu ni Nyong'o bende program moro me kata jo landlords loan moro grant moro igero udi moko mabeyo udi magobati. Wasani wanyalo bedo gi middle level colleges manyalo tiego nyithindwa mondo yud tich, special economic zone matimore Muhoroni ka kembe obiro kama ng'eny to ka nyithiwa ok otiegore to ok gibi yudo tijego, gibiro ketgi mana tije mag ywecho. Mar ariyo, Muhoroni ka waonge gi KMTC. Kidhi Bondo to Bondo nigi nyithindo chiegni 20,000 nikech Bondo as a town nigi university, nigi TTC, gin gi KMTC. Colleges go miyo economy makanyo dhi malo. Mano e gima wadwani wakel Muhoroni. An kaka Dr. Makobewa sana sewuok oko e kinyang'anyiro maduong' mar election mar 2022. Adwaro ni mondo jo Muhoroni consider kaka their next MP. Achiel kuom gik mwadwani wa change Muhoroni kae en plight of farmers. Wadwaro ni jopur ong'e oyud benefit gi mag pur. Wadwaro ni nyithindo odhi school oyud basari without discrimination. Wadwaro ni wachak mid level colleges kaka constituencies moko mondo watieg nyithindwa mondo oikre ni teach in the job market.